mana bedo wang'wa e alwora ma Olkalau nyaka wang' cheno mar luto ombulu kod kwano ombulu kaachiel gi lando jaloch rum mondo imiwa duoko mogik. Ka wadhi nyime ni kwayo pod imedo chor ne piny owacho gi migawo mochung' ne weche mag arita ma iye mar neno nokawo ndamo motegno ne jonjore mamuocho tule e rombe mag siasa kod ute mag lamo koloso e nyasi mar sidho higni 18 mar kanisa mar Revival Prophetic Living Ministry. Bishop Ignatius Wanjala olero ni weche mag monjo osebedo ka medore mokalo e rombe mopogore opogore nyaka e kanisni chal mathiro ratiro mag oganda mag chokruok kanyakla. Gi e seche gogo Bishop Wanjala oro kwayo ne jotelo mag dini ma pachoka mondo osik ka lemo ne piny Kenya e kinde ma oganda ikore ne yiero maduong' mabiro. Bende okwayo oganda jo Kenya mondo nya kwe mar neno ni yiero mochan otimore e yor kwe. Goonism is the worst thing. And I'm told that some of the goons are holding master's degrees. How do you deploy somebody with a master's to be a goon because you have given him 500 shillings? That is wrong, Jodalawa. That is wrong. We have to be careful. We have to look for better ways of engaging the youth, not as goons. Let us be together. We can't have some division in ideals according to Plato's we call it philosophical ideals. But remember, it is bringing us back to one. Let us be together. Let us have peace and harmony. Jokedo ne ratich oganda